Oganda Jokenya modak e pinje ma oko okwa mondo obed kanyakla mar neno ne gimedo chwalo dongruok kaluo kata bed ni gini e pinje ma oko kendo kik giwit kucha kido gi timbe oganda joluo ka magi duto wach gi riwruok mar joma mine ma odak e piny mar Amerika e kinde romo mane gibedo godo. Joma mine go onyiso chung' margi motegno e siro jalup jatend piny Amerika Kamala Harris e yiero mabiro kaka jatend piny Amerika ka giwacho ni en kod agenda makare ne ji duto koriwo koda ka mago ma jodak e piny Amerika. Giwacho ni Harris onge kod akweda ka gisebedo ka gigeno ka gineno ka jotelo mamoko ma laro kode komno ahinya kuom jogo mojodak e piny Amerika e kwedo nyasino no ibago higa ka higa mar riwo wigi kanyakla. Wadwani mondo wabed kanyakla mondo wadongre kanyiluo both ka gidala kata ka wan gi jowa mada biro kae wakonyo gi nikech wantie ka already to jok mabiro wakonyo mondo gibed assimilated into American culture. Kidonje pinywa mar Amerika kae kik ibed kendi, many kuma jowadu nitie, iriwre gi jowadu, inyalo yudo kony moro amora ma ka chandruok oyudi kata moro nitie wanyalo biro to wakonyi. Wadwaro ni mondo ko wanyalo riwore kaka nyiluo ka nitiere projects moko mwanyalo timogo mwanyalo konyogo joluo wa moko man Kenya kata bed gero dispensary moro gik moko manyalo konyo kuonde ma waongego kuonde mwalake e thuchewa mamwalo kuro. Ana vote ni Kamala Harris. En miyo motegno, en gadiera, ohero ji, otiyo matek. And then she's also reaching out to the diaspora or immigrants, and she's very approachable. In fact, she invited me to a convention. I was one of her guests. So yes, I'm going to vote for Kamala Harris. Iwinjo ka nyiluo jok modak e piny mar Amerika kisungu mit koni, dholuo mit koni, kiduogo Ramogi